of rice growing. Migao mar somo kotenre kod riwruok mar Forum for African Women Educationists ochako chenro mar jiwo tiyo kod tudruok e yor lony manyasani e yore mag somo e kaunti ma Migori. Chenro ni biro ka pek pod nitiere chopo kare dwaro mar tiyo gi lony manyasani e skunde ma pacho ka. Jafwambo marwa Juma miyo lerno koya e kaunti ma Migori. Kuom higni maloyo abich, piny owacho osebedo ka keto e tim tudruok ka itiyo kod lony manyasani e jolwechego mag somo e sikunde. En chenrono ma osegoyo kenge e moko kuom sikunde ka sikunde mamoko to koro pod othembo nikech midhiero ma opogore opogore. We've had a few challenges and of missing tablets, and that is being addressed. Internet connectivity, there is a lot of effort that has been done by government, and I'm happy to report that most parts of the county we are able to access internet. E okang' matieko midhierogi kendo jiwo yore mag tudruok e yor lony manyasani e sirochego mag somo e sikunde, riwruogno mar Forum for African Women Educationists ka otende kod Migao mar somo ochako chenro mar jolo kuom sikunde e kaunti ma Migori e jiwechego mag somo e yor lony manyasani. Nyaka be wapuonjgi ni tije mitiyo kaka tije mag tedo, tije mag timo gik moko gi lwetgi. Ing'eyo ni sani education curriculum odhi e CBC. Koro computers gi dhi konyogi ng'eyo matut e yore mang'eny ma ginyalo konyorego ka nyithindo manyiri. Sikund sekondano mar nyiri ma Nyabisawa en achiel kuom sikundego ma chenro ni koro geto. We really need to come up with the strategies of ensuring that the students are not going to sites that are not allowed. Riwruogni mar Forum for African Women Educationists chiwo computers ma okete gige somo ma opuodhi kod migaono mar somo mabedo jopuonjre koro tiyo godo. Koro syllabus mokete ni dhi konyo gi ng'eyo matut kuom yore kaka ginyalo geng'o iye mapema gi to gidhi tedo mapema. To be computers gi ng'eyo ni konyo gi be yor somo. Gidhi konyore somo nikech gin computers man nyaka gi kar Zoom ma nyithindo gi nyala kata mana bede class o japuonj ni office tipuonjo gi gode class. Director mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyego mane ochopo e nyasi mar chiwo computers gi ne sikunde ne ojiwo sikunde kod jopuonjre ne koro keto mainogi e tiyo kod lony manyasani e jolwechego mag somo. Computers are going to go a long way in boosting the ICT teaching in this institution. Moko kuom sikunde kaunti ma Migori mabe nedo laptops manochiw kod piny owacho koro pod itiyo kod midhiero mopogore opogore ma oting'o onge mar stima mosemiyo thothgi ok osetiyo makare kod lony manyasani. Juma, Ramogi TV, Migori.